Chenro mar dayo dho jogo manochwalo kwayo margi ne lemo mar komishonas mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC odonjo odiechieng' mar adek ka kwan jogo ma oda dhogi kawuono gin ji 6. Achiel kuom jogo ma oda dhogi en director mar weche mag chike ka duol mar IEBC Owiye kod mane en jalup jata chenro mar duolno Betty Sungura. Nyakidi nigi ler mar wach. En chenro manodonjo odiechieng' mar adek ka ji 6 mamoko ma olap dhogi ndong' ne lemo ma komishonas ma duol matayo yiero pacho ka IEBC nochako chopo e nyima put moyiedhi matayo chenro madayo dhogi. Director ma weche chike ma duol ma IEBC Owiye ma bende olap dhoge ndong' ne lemono e kinde manoda dhoge nowacho ni gisebedo ka gichwalo oboke duto mowinjore ne janon buge sirikal. Kata kamano, oboke isiko kiwacho ni olal kendo kong'ere ni gilal nade. Ma kotenore kod penjo ma apis ma janon buge sirikal osebedo ka penjo ewi kaka duol ma IEBC notayo yiero maduong' ma higa 2022. We furnish the Auditor General with documents, but somehow those documents get misplaced. The Auditor General then, on account of not having the documents in the file, make these findings or recommendations. But when we appear before the Public Accounts Committee, we usually provide all the documentation that are required. And the Public Accounts Committee has been satisfied that there is a checklist that the Commission has developed. Betty Sungura mabende notiyo kaka jalup jata chenro mar IEBC chakre higa 2012 nyaka higa 2017 owacho ni bedo ni okenge mag paro maluto mbulu mar referendum nokoyudo sir motegno kowuok kuom josiasa pachoka en achiel kuom gigo manomiyo BBI kod punguza mizigo olwar. I would say that the processes had lacunas. They had gaps, and therefore when the court sat to give determinations to these matters, both of them actually failed because they did not meet the thresholds. The lack of goodwill, to have the constitution changed is no mean feat. It takes for quite a lot of processes. And at the end of the day, it will even require a referendum. Kaluwore gi rem mar IEBC tayo chenro mandiko oganda jo Kenya kaka joluto mbulu. Owiye omedo ni ne gioro kwayo ne Attorney General mondo mi omigi thuolo madhi nyime gi chenro no. Kwayo ma Attorney General notamore. Wrote to the Honorable Attorney General and asked, is it possible for the Secretariat to undertake activities such as voter registration, such as by-elections, in the absence of a chairperson and commissioners? And it was a resounding no. The Attorney General's office said, in terms of the provisions of Article 88.4, this is the mandate of the Commission. The measure that I'll ensure is put in place is the gazettement of the registration of the employees of the IEBC that are involved in registration. As we speak, they can't do the registration because they are not gazetted, and I'll ensure that is done so that a continuous voter registration is undertaken immediately. Arnold Njambani mabende no kuong dadhoge nowacho ni achiel kuom gigo ma obiro keto e tim ponono ni oyudo thuolo mar komishona ma IEBC en tiyo kanyachiel kod jogo marango kaka itayo yiero kata election observers. Jogo mamoko manodadhogi kawuono gin kaka Celestine Jeruto Rono kod Charles Ndirangu Maina. Chenro no biro dhi nyime nyaka tarik 25 dweni ka geno mar aput matayo chenro no en tieko e kidendalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.